kata kembe mag serikal. Kawadhi nyime ni ji adek onegi monj ariyo mopogore kaontis ma Baringo kod Samburu. Jomaundu ochielo gi magina monego bila ma balang' ka jalup japuonj maduong' mar skund sekondar ma Nosukoru, Baringo North kod jaboda odong' ka hinyruok ma gin go kod hinyruok mag magina. Monjno manotimore kilomita 1 kowuok e skundno. Estemena giko jalup japuonj maduong' no e dalane ma Kiserian tok tieko tich. Komachielo jomaundu onego jago moro kod wuode e gwenge ma Lolmolog, Samburu West kendo kwalo diek moyo 150. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Monjno otimore kinde ma obila no mabalang' ne kowo jalup japuonj maduong' dala kama ne giromo kod jomaundu mane owang'o ndara kaito monjogi gi magina kama obila no mabalang' nochiel kod magina e kore mowito ngimane kanyo kaito jomaundu go okawo bundene. Nikaona moto imewakishwa. And all of a sudden nikajua maneno si salama kwa sababu hakuna wajimsio wanaweza kisha moto barabara katikati ya barabara. Kwa sababu nilikuwa nikiendesha nikaona watu wawili ambao hawakuwa na nguo wakichochea moto. Mimi nikageuza pikipiki tukaanguka chini. So tukaanguka chini na finye tulianguka chini marisasi kaanza hapo. Na wile NPR aliweza kupigwa. Ekinde monjno, ochuno jopuonjre oti kod yie mag skul e kalo aora nikech manon e manen yo makende mar reso ngimagi. Jalup japuonj maduong' to nochiel gi magina e lwete kendo koro yudo thieth e kar thieth maduong' mar Baringo referral. Wakati nilijaribu kutoroka, nikaona ni kama risasi imezidi sana na ni kama hao watu wanakimbia towards the direction. Nikaamua kuamuka ili ni dive niingie msitu. Ndio sasa risasi kanipata mkono. Kaluore kod MCA Mamakutani Paul Longisio, jomaundugo koro siko kanego ji e gwengego ka oseyo sirikal ni pok otimo gimoro amora mar rakore kod jomaundugo. MCA amerudi kwamba ni kama mtu mwenye baadhi ya watu ambao wanafanya kwa hospitali. MCA amerudi ni kama baadhi ya watu ambao wanafanya kwa mochari. MCA kazi yake ni kuleta maiti. MCA kazi yake ni kuja kuona watu wanatibiwa. Ndio tunauliza kila siku Rais umetupea watu ambao wanatulinda. Lakini kuna kitu wamesahau. Labda hujaambia hawa endeni Baringo, rejesha Pokot waende East. Komachielo, jomaundu maliekore ni wuok e gwenge ma Pokot Tiati omonjo gwenge ma Lolmolog e yotieno kama ne gikuoro lisasi e ute kendo nego ji ariyo. Kaluore kod MCA machon Lesoi Pachandrat, owadgi matin no negi e monjno ka wuode to nowito ngimane koyudo thieth e od thieth. Gilieko ni chalni nitiere joma otudore gi tero jomaundu e gwengego mondo omonjgi. Ndugu yangu mmoja marehemu saizi na waliingilia usiku kwa nyumba wakamuua papo hapo, wakapiga mtoto risasi ambaye baadaye tulifikishwa hospitali, alikata roho akitibiwa. Mifugo walifungulia mbuzi, karibu mbuzi 150. Nafikiri mahali wanatoka ni mbali. Tumeanza kususpect kwamba wanasafirishwa. Kwa maana venye wamekuja saa 5 wamefika hapo na mahali wanatoka ni mbali. Laktar Pateti Lengis mar od thieth maduong' ma Samburu referral wacho ni nyathino wito ngimane tok lalo remo mang'eny. The patient was 3 years of age, was male. We received the patient in a very critical condition. He had sustained a gunshot wound to the lower back, which the bullet was lodged. He had lost a lot of blood, but unfortunately we lost the patient secondary to hemorrhagic shock. Kaluore kod jodak makono, jomaundugo nego jodak makono kinde ka kinde kagiseyo sirikal kuom ninde tich e wach kedo kod jomaundugo kanyaka sani ji maderom 200 osenegi kono. Ajabu ni kwamba kila wakati Kindiki anasema kwamba we treat those bandits kama Al-Shabaab. Na hatuoni hatua yoyote hata ya serikali. Nek makinde ka kinde itimo kod jomaundu e gwenge ma Baringo North koro miyo lor skunde 5 e gwengego. Skunde mag Kosile, Ngaratuko, Kibenos, Kagir kod Yatia olor ka jodak e gwengego bende koro chako dar kaluore ni jomaundu koro mako gwengego kendo biro gi chikegi mag bungu. Joyce Oduor, Ramogi.